Kweth mar Azimio koro wacho ni nenitie paro mar kawo ngimagi kinde ng'anyo mane gitelo e boma ma Nairobi ka. Jotelo golero ni nyamburko mar Odinga ne ochiel gi magina nyadibiriyo e alwora ma Pipeline. Ewi mano giseyo obila kuom tiyo marach e tok chik ma giramo ni pod gibiro dhi nyime gi bago ng'anyo. Eriko Wenga ni kod ler mathoth. Bang' ng'anyo margi norochi gi obila, jotelo mag Azimio nochopo e magawa moro mar twak ewi mano ma giwacho ne gitony e lak tho. All cars hit 7 times with the bullets, and you could see to the direction of the bullets were all aimed at me. Okay, so we want to say that this is very terrible. This is our motherland. We do not have another country. Yes. And if the Constitution gives us the freedom to demonstrate peaceably, why would they want to kill us? There's no doubt in our mind that they've determined they want to kill some of us. We also noticed that the media were a serious target. Yeah, when we were turning around, because we had hoped that after dispersing the crowd, at least they would allow us to go ahead. But that's when the Raila Odinga's car came under serious barrage, including live bullets. It looks like somebody was hit with a canister and is in hospital. I think some of you are in hospital. And we are told the idea was, the instructions were target the media so they don't do live broadcast. Motelo kweth mar Azimio norakre gi obila ma bende nokuro kuomgi tear gas kinde ng'anyo alwora ma Pipeline gi mkuru kwa Njenga. Odinga kata kamano ramo ni onge dok chien. Ambao wanaleta shida ni askari wa polisi, na leo tunasema polisi pia wana shida. Hakuna unga ya askari polisi na unga ya mwananchi wa kawaida. Kwa hivyo sisi pia tunawatetea wa askari polisi ambao wanatupiga tear gas. Wangapi wanasema hatutarudi nyuma? Lazima saba ifunguliwe. Lazima tume ya uchaguzi iwe ni ya kila mtu. Gharama ya maisha irudi chini. Bei ya unga irudi. Bei ya mafuta, petroli, diesel, karo ya shule, stima, kodi ya nyumba. Tunataka huu ujumbe ufikie William Ruto. Dawa ya hii maandamano ni unga. Mokwongo kar saa 7 kweth mar Azimio nowuok Capitol Hill kama ne gibede gi twak ka gilose ikruok margi ne ng'anyo ma kawuono. Kendo ne gilware apaya ma Mombasa Road ka giko ne en kar dak ma Imara Daima, bang'e to ne gilwar Pipeline. Kinde no sapar ne kobedo mayot, wira ne obila nosieko wito kuomgi iro maluongo wang', kendo mae noketho romo margi. Eriko Wenga, Ramogi TV, Nairobi.